Oimore janeno Malolwe TV, kamora mora maintiere, akao thuolo nieri, marwaki e chenro mar duond mine, kama kelo ni chenro nieri, nyinga Joyce Oduor. E chenro mar duond mine, chenro noero, mabende wabede kod welo mawakeini, kama wabedo kod twak mopogore opogore, e weche mopogore opogore, obedo weche goeko mag siasa, weche goeko mag ohala, achike wi ratich ng'ama miyo, kaachiel kod weche mamoko manyalo konyo e bero ngima ng'ama miyo. E studio mar otieno ma kawuono, wan kod wende studio, adamie thuolo mondo mi ofurnu nyinge eka wadhi mbele kod twak marwa mar otieno ma kawuono. Machiegni ahinya e chenro mar duond mine, inyalo nyisowa nyingi, kama iwuoke gi tich mitimo machiegni. Erokamano sana. Nyinga iluongo ni Jeroni Makinyi Obwal, to atiyo migawo miluongo ni YESAM. YESAM stands for Youth Empowerment on Strategic Advocacy and Mentorship. To YESAM kae watiyo gi nyithindo ma jowuoyi manyiri matin, kwa puonjogi kaka onego bed ni giritore. Erokamano. Kiwacho ni itiyo kod migawo nieri mar YESAM, inyalo nyiso ni migawo nieri mar YESAM ine mani chake kose oyo to ni chake karang'o, tang'o momiyo ni chako migawo machalo kama indi, kama utiye kod nyithindo goeko manyiri kaachiel kod mayawuoyi. Erokamano. YESAM ane wana chako to gi nyithindo ma usipega moko manyiri. To nachako YESAM nikech adak Nyalenda, adongo Nyalenda bende. To nitiere gigo matimore ga Nyalenda moko bedo kamora. Makata ka in nyathi manyako to tek mondo mi dag kumoro kaka Nyalenda, itiek nyaka skul, bedo nyaka tich mondo iti. Iyudo ka nyithindo modak Nyalenda ginene gineno ga ntiega age moro maka gisechope to gineno ni onge tiende mondo mi gidhi mbele gi life. Koro asebedo expert man sexual and reproductive health and rights. Tineno ka I have been a survivor of some things mosebedo katimore kanyo endo. Koro mane adhitiyo loka Norway iga 2018 manan kanyo endo nikech natimo tijni endo kapuonjo nyithindo go mawazunge kako onego bed ni giritore. Tambe gimoro bire wiyani akanyalo timo mae oko kono endo. To what about nyithiwa maweyo Kenya kono endo. Taneno challenges magi go through. Ineno ka nyithindo gi gimako iye giwe school. Ma jowuoyi be donje gitiyo gi gik moko mamero ji gieki. Koro ineno ka most nyithindo machopo kata mana high school tin, ineno ka giwuok e udi gi to gidhi mondo kendgi kapod gitindo, kumodhi kendgi ni begige kata kako onego bed ni gidak, chuo gi gogi. Koro ineno ka circle moro mar chan gi mifadhi niendi bedo ka luwogi. Ineno ka koro Nyalenda koro gol nyithindo mabeyo, nyithindo mosomo mabeyo. Koro mane wacho ni mondo achak migawo niendi mondo mi wapuonj nyithindo manyiri giegi. Nikech aneno ni information is power. To information ema nyithindo gi no lack. Yes. Koro ni chake karango? Nachake higa mar 2019. Mano 2019 nyaka seche gieki. Tiwacho ni mbele ni chako migawo nieri kaluwore ni nidhi loko to be nitiere gik moko manikale. Inyalo bedo thuolo mar explaining gigo manikalo manomiyo ichako riwruok nieri mar YESAM mondo miyo kony nyithindo manyiri kata nyiri wetewa. Kamano. An kana dongo, inyalo doka jonyuolna ne onge kuma ni giketo wa piny ka gipuonjowa kako onego bed ni waritore. Nikech an mama na ne nyisaga mana ni kikayud kitugo gi jowuoyi nikech jowuoyi bomi ich. Koro mani information kende mani minwa miya. Emomiyo atieko nyaka form 4 kana ngi maber ko onego bed na bet but chuo. Ing'eni onego bed no miya information matut. Yes, kikatugi chuo ni chobo miya ich, but what other reasons momiyo onego bed ni abet kodik. Koro nadongo kang'eyo ni chuo gin jok mabeyo. Lakini mane koro atieko form 4 achako yudo ka adwa freedom na. To my mana be the first relationship na and gik moko noko work out maber. Nikech mama nado keta piny to ng'isa ni explain na ng'isa ni okonego bed ni bet gi chuo kama you are not supposed to have sex with them because ki riwori kodgi ich nyalo wuok, tuo nyalo wuok kama mano nyalo wuok. Ora ane mana dhi bafwenyo kenda. Nikech kana dhi tayudo osiepna mokuongo akia kata ni condom nitiere, akia kata ni other contraceptives nikech be ni podatin malich. Koro adhi adonje relationship ni gi wiya. Koro kadhi adonje gini gi wiya to gik mok beyo nosetimore kanyo endo. To ema doctor bet minta wacho niya gini notimore na nikech naonge gi information. Naonge gi information ni onego bed natimo ma. Nitiere contraceptives, nitiere condom, anyalo yudo tuo, anyalo yudo ich. Koro ema wacho ni gima notimore no endo ok en gima ber. To kadwa ni mondo gino otimore ne nyithindo manyiri gieki. Gini nyalo miyo nyathi nyalo we school. Nikech ka nosetimore na kamano endo tawuok e odwa ni ambadhi mondo adhi dak gi dichuo.
adhi dak gi dichuo to ne pod atin malich, ne pod ancha higni matin. Ka adhi adak gi dichuo kama endi to violence ochakore ot kaendi. Since ni atin, akia kata kaka nyalo defend myself, stuff had to happen. Then you find this circle of poverty was continuing over and over again. Ma out of that experience mana yudo, mana kaka kana se wuke, oduno indo mana indo violence no indo. Achako choko mon, ka ngiso mon, ka puonjo mon. Nikech ineno ka mon mang'eny go through violence, but ok ginyal wuok. Gilinga. Indo ka dhako wacho niya, ka wuok e ot kadi to nyithinda to dhi kanye. Idhi luonga ni udhi to dugo. Koro indo ka mon mang'eny hinyore kendgi eki. Okodwa dok ot nikech samoro ot rach kabisa, okodwa dok odgi nikech stigma madhe society koro miye. Iwinjo. Nyithindo mathindo giyudo iye, gigolo iye nikech giseng'eyo ni abortion is illegal in Kenya. To gigolo iye gi kaka hospital, gigolo gi backstreet way. Tingeni kogole backstreet way, they can even lose their lives. Anything can even happen to the uterus. Mok samoro pinyal kata mana yudo nyithindo forever. Now I found it worthy near this kind of information man god. It is worthy mondo mi adhi share gi nyithindo give gi ritre kaka ginoido. And I was lucky. Na woke experience go koka bedo matuo, koka bedo kituo. But experience manayudo noromo mondo mi adhi apuonj godo nyithindo manyiri. Makata nyaka sani ka chunge mbele gi ka puonjo gi. Nyaka nyis gi experience manayudo. Manikala. Ya manakale no. Atokoro nyithindo gi eki seche ma ipuonjo gi wacho ni ipuonjo nyithindo go eko machuo ka chiel kod manyiri. Ma en gima ber ahinya nikech yudo ni kata ka nyithindo manyiri thothne mamako ich to machuo gi endi onge kata ng'a bedo ga kod gi piny. Koro seche ma kata forums ma ubedo ga godo kuonde machalo nade to gin puonj mage mumiyo nyithindo gi eki mondo mi joma chuo gi eki bong'eyo ni katerora gi ng'ama nyako to magi ma onego bed ni wuok to ambo onego bed na bedo responsible. Mostly wabedo ga sessions mostly waro ga tiyo nyalenda lakini kata manyata be kolunga ta dhi gael. Koro ineno ka wabedo ga venues kaka churches, samoro wabedo go mane pub gi nyithindo gi eki, alafu tire session moro miluongo ni girls evening talk, moro mabeda gi nyithindo manyiri godhiambo kama eke, just for them peer to peer talk. Koro jo nyithindo machuo be wa involve mondo mi ginyiswa what are those reasons ma miyo gidonje e relationships ma girl boy relationships gi ang'o ma gidware ye kanyo endo ang'o ma dhiro gi mondo mi gidonje alafu nyithindo manyiri gi endi bende be ginyiso wa the same things inyalo yudo ni igole news ni teenage pregnancy has gone up, but be jusega bedo piny mondo find out why are these things happening. Ineno ni kata wanjo kuma tiyo gi migepe madongo gi eki wan wadhi ne nyithindo gi nia teenage pregnancy ng'eny ka koro nego beni watimo 1 2 3 and 4 lakini ko debed ni wadhi to wapenjo nyithindo manyiri gi chuo giki and challenges mage mu go through. Yes, kind teenage pregnancy ang'o momiyo teenage pregnancy why are these cases there, what pushes you into them. Tido ka kwa bet piny gi nyithindo giedi wan koro kwa wuo wan walid gi ga tido ka giwuoyo ba giwuogi momiyo nyathi ma nyako nyalo wuok e odgi ba dhi ba ma nyathi ma dichuo ba bedo sep gi nyathi ma dichuo. Tido ka in all these challenges mage wachaga poverty is always the main cause. Poverty is the main thing. Poverty manyalo golo nyathi manyake odgi ni dhinindo gi nyathi madicho mondo mi kata mana pad mar siling 50 oyudi winjo mondo mi oyude. Ineno ka kendo koro moko ng'isa ni otimo gimoneno kaka mama gitime ot pile. Ing'eni nitiere nyithindo moko modak gi mine ma onge gi baba gi samoro ne gisewere mago timorega lakini koro ineno kaka koro kodak gi mama gi nyindi mama gi kasiko wilo chuoyo ot kawuono bi gi dichuoni kinyo bi gi dichuoni. Ineno ka nyathi manyako ni wacho ni gima mama timo ni bebe emaimbo dwano tim kore mbodano wuoge ot ka odhi omanya nyathi ma wuoyi mondo mi oriwre godo. Moko be wacho ni ka gineno hostility e family mama gore gi baba kila wakati gineno ka environment nendo ken environment maber they want to go and seek for solace somewhere. Alafu neno ka nyathi manyako idongo changes timore e dendi tundi wuok ka yarore koro ineno ka mama ni okuketi machiegni mondo mi ong'ise ni anyara kesa neno kaka gini kama timore koro nego beni timo 1 2 3. Inyalo do ni kipenyo nyiri giegi ni ji adie yuka indi mane uchako dhi dwe mine unuketo upenj to puonjo kako nego beno timo onge mora ma wachoga nikech mine okaw topic no kaka it is a taboo. That is something they cannot talk to their children about. So if you find that
parents gi nyalo bedo ga close gi nyithindgi manyirigi. Gik moko kaka teenage pregnancies gi wadhi epo. Moko be wacho ni drugs and substance abuse. Ing'e ni kidongo to mama ok en friendly kodi. Ing'e nadhi manyo nyathi marom kod adhi manyo mbasna. To adhi bedo peer pressure koro. Exactly. To kadhi manyo mbasna ni anyise ni gima kama timore na inane niga kidhi school iler inigi shopping itimo nade. Dongo dhi mi advice. Onyise ni onge gi shopping. Anaonge go mama ok miya, aonge pad. Tima gima timo ga nini. Koro ineno ka advice mambasna ni dhi miya ok ber. Lakini since en mbasna tarom kode to kenda here malich adhi winjo ga gik mo ngisa. Iwacha shida moko kata challenges moko ma nyithindo go eko manyiri thoro wacho. To nyithindo go eko machuo ma bende udil godo. Gin to giwacho ni challenges kaka mage kale kinde magi dongo monego bed ni giyude konye yo makare. Choto wacho mos ni gine peer pressure. Do ngini gero ga bet pin ka gigombaka. To igomba giwacho ni we una dem mimi sina dem. Jaribu nini. Kore nono ka embo bio mako nyathi manyako nikech oneno ka osiepne moro timo ni godo. Alafu moko be donje relationships gi nikech drugs and substance abuse. Gima medo nuo ni nyithindo oero bedo together ka gidongo giero manyo peers gi ema gibedo go together to ka gin together ikemba kama magi goyo. Koro out of this kuma gibede niendi kanye makoro ngato dwanyo jaketi megi more moda no chake kwalo pesa baba gigi ni komiyo nyako emogani nyako ni unge gi parts o ka pesa ni odhi onyew ne godo parts. Alafu moko be wacho ni families gi mostly ogin very friendly. Koro ko ken friendly tembo dani mundo wuogo ko dio express himself kuma obedo accepted. Alafu ka nyithindo dongo be gigero ga attention to gigero nyaka be accepted. Lakini samore do kama mama gi usiko ne mana gi ayany mama gi usiko ne mana kanyise gik maricho richo ngini okodhi ero de nyidi odhi dwaro kata mana kata chiel manyalo winje to samoro ngama nyalo winje nyidi ok en ngat maber en ngat manyalo kata mana mislead. Adwani inyisa ni iwacho ni kaka thothne kuyo gi nyithindo go eko manyiri to mostly giwacho ni poverty ema miyo gi itimo gik moko achiel ariyo adek ma ponono mondo mi giyud pesa mar kata pads. Koro un kaka riwruok mar Yesamere kaka make sure nyithindo gi eki oyudo kony makare mondo mi kik gimanye kata pesa kowuok kuom boyfriend kata kuom sources mamoko. Mostly kata kapok wamiyo gi gimoro amora wapuonjo gi mana puonji ni gibed contented with whatever it is they have. Then wapogo nyaka parts. To parts wapogo gi like every month or something. Wanyalo pogi but next month okwanyalo pogi. Sasa kama haiko sana, what we do is we also empower their parents. We do economic empowerment to their parents. And we teach their parents the benefits of supplying them with these needs. Because nwafenyo kaka Yesamnia, ni the more mawadhi wuyo gi nyithindo kende chwabejo nyuol. Ingina awuyo gi nyathi manyako niendi, toka involve mama gi. Manu ngiso ni nyathino ni gik moko to mama here. So we thought that for us to find a balanced way, we have to talk to the children and also talk to their caregivers. We thank God ni samori lungo wa school de ilungo wa community sama parents here gathered, then we teach their parents. We teach their parents to kaka onegobeni gitiyo giyud pesa benefits of providing for tindi gigi kwa gedwaro to kom gimiyo gigi manyalo timore. Alafu kendo there's a very big gap between parents gi nyithindo sane. Koro nyaka parental teaching bende. Don waka yuyo matin ka to biro duoge telo mar ariyo mar chenro nieri. Jando Malolwe TV wabiro ka yuyo matin ka to biro duoge telo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond Mine. Aka studio mar otieno makawuono an kaendi koda Jeronima Akinyi Obwar mabende en founder mar Yesam ma en Youth Empowerment and Strategic Advocacy and Mentorship mabende gitiyo e gwenge go eko mag Kisumu ka thothne gitiyo gwenge eko mag Nyalenda ka achiel kod Manyata kama bende giriwo nyithindo go eko ma yawuoyi ka achiel kod mago eko manyiri kama gipuonjo gi yore go eko mag reproductive health manyalo miyo gipogore kod timbe mora mora kata tim mora mora manyalo ketho ngimagi mabele. Imedo mana kete e TV marwa mar Lolo.
Machiegni kendo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond Mine kama kelo ni chenro nieri nyinga Joyce Odur e studio mar otieno makawuono an kaindi kod Jeroni Makinyi Obuar mabende en founder mar Yesam ma en riwruogno ero mabende owuok oko mar puonjo nyithindo go eko manyiri kaachiel kod mago eko ma yawuoyi weche go eko mag reproductive health. Ka Jeroni menyisa kanyo nieri ni gima duong' manomiyo ochako riwruok ma kamaendi en kaluwore kod experience mabende nobedo godo e kinde go eko manodongo, gino manomiyo en bende wuok oko mondo mi okony nyithindo go eko manyiri mamoko mondo mi kik kale chandruok mora mabende nokale kinde go eko manodongo. Akawa dhi mbele kod twak machalo kamaendi Jeroni, minyalo nyiso ni nyaka nuchak riwruogni eri mar Yesam 2019 nyaka gi seche gi inyalo wacho ni averagely usekonyo nyithindo manyiri kaachiel kod mayawuoyi maromo nade? Erokamano. Averagely chakeno chak Yesam was reach out to nyiri gi jowuoyi 6047. Yeah, gi information to okanyal wacho ni gin jowuoyi adi specifically, but database wacho total ni 6000 beneficiaries mosebedo godo. Mose konyo. Yeah, mose konyo kaachiel gi miyo gi the needs mag basic needs mag dwaro, miyo gi sanitary towels. Ngini samo pogo sanitary towels benya kwa mi jowuoyi be gik monego be nikitiyo godo. Jowuoyi to kore ngi. Wamiyo sabun, wamiyo gi box. Sankets mang'eny kwa dhiga miyo nyiri sanitary towels. Giwacho ni na sisi mwalimu, sisi mbona mnatuacha tu hivyo. Kodi ingeni mondo migimbe gibed motivated. Nyaka wamigi amia manoindo. Ka onge to explain again next time we'll give them. But 6047. Ato nyaka nuchak riwruogni nyaka gi seche ki binyalo nyiso be nitiere any success story musebedo godo minyalo pimo ne ng'ato makata imbe kibedo piny kaka Jeroni miwacho ni adira nyaka nachaka riwruogni eri mar Yesam osekonyo nyathi makamaendi makata ka bedo piny ti feel ka in proud of yourself kaluwore gi organization manichako. Yes. Chakre nwachaki wase konyo nyithindo to be wan gi success stories because na mention nyaka ni wadhiga skunde bende. Nitie ndalo moko mane skunde contract Yesam mondo mi wadhi wawuogi nyithindo nikech ne nitiere nyithindo mang'eny ne ido iye machon to giwe nyaka school. Ema japuonj no contract wa to kwachako dhi school kama endi lakini a span of 1 year ido ka japuonj miwa feedback kendo niya ogwene Nyasaye kamano kuom kelo Yesam e skundi kanyo endo nikech sani koro nyithindo mamako iye namba odok chien makata samoro iganyalo rumo kata ka nyithindo manigi iye onge. Alafu neno nyaka kaka academic performance mag nyithindo kendo koro shoot, it is now shooting because owacho ni puonj mane wamiyo nyithindo goro nyathi ko bet piny to paro nikech sami chunge mbele nyathi dwa neni kaka odwa somo life ni nikech mondo mi wuogi adolescent onego be ni isesomo ma pache ikaw pachi obedo kaka pache kiketo nini malo kucho nene pinyo kudhi winjoro to mane kaka wayudo ga nyithindo gi mondo open up kodwa to sama wasitiko session ineno ka nyithindo gi biro iri koro personally mondo mi koro gingisi the real thing magi feel mondo mi nya adolescent o trust with such like issues ongisi gi matimore odgi adolescent koro dwa ngisi kaka baba gi terore ga kode odwa ngisi kaka mama gi ore mondo mi chuodhi otere kode mondo kel pesa o tek malich nikech japuonj to kunyal understand japuonj no mana ka nyathi eno ling o change to kupenye ni masini nini mbaya nyathi okugo lakini ka osekel jok ma oko external motivators mondo bi owuok kodgi tino ka nyathi ni koro dwa chako open up from opening up kanyo mwanyalo koro chako refer nyithindo nikech wani samo miyo nyithindo information koro nyathi ko biro gi need ma koro dwaro service delivery koro wa refer nikech nitiere migepe moko mabe wa partner godo mwamiyo koro kalure kaka jopuonj nyiso waga ni usebiro school kae di nyithindo mamako iye koro dok piny nyithindo ma fail wa may improve we get those as our success stories. Another thing again, the way we get calls. When we get calls it means that what we are doing on the ground is very important. Ivinjo get nyathi is ne ntiere ga tag moro maniso igania usikimie speak out. Anything ma ok the well with them, they need to call. You find us getting calls anytime. Ka nyathi dwaro kony, nyathi explain gimoro. One according to the way they're calling, we find it a success story because there is something that is happening. Negi unge information, sani koro geni information ma nyathi unge nigi nika timorena. Awacho, nyathi samore rocha kopiro ni the first. En ki mama en ki baba, lakini wanemo manyowa. Ivinjo. Gimoro timorene
ng'ato notimo gimoro wane momanyowa kalure kaka waketore level gi kamano. Koro we have those kind of services. Children have gone back to school. I can't say the number, but we've gone 10 children back to school. Another quite encouraging. To be isichima utimo kata mentorships programs machalo kama indi benitire challenges mora muka leto ere kaka inyalo wacho nu overcome challenges machalo kama. Yeah, challenges makadho any community nigi over expectation on us. Ingeni kidhi timo an activity ground ging'eyo ni kelo pesa ging'eyo ni yani ibiro golo gie chandruok ma gin godo no endo forever kodo gine ni kaka savior who biro save the world. Magara saboro be kwa nketo to kwa lungo to is always okay ka mobilize gi always okay gibiro ga lakini koro joma dongo kaka wan mine yini koro kada na bed gi session gi women young women tek ngecho wacho ni adhi bet kanyo endo for gimoro 2 hours idhi miyango iwinjo mama nigi makoro yesam gimi gipe moko dwago livijinia ko luongi mondi bi a meeting oko gini udwa konyo ngimani ntiere information gimoro amora oko chiro nyaka migi baro aparo ntiere jok manoseketho gini yendi makoro ka gineno kisechungo bana ichunga ngowa gimanyo gimoro samoro gimanyo kantiere mkati kata soda ka benitire list madhi bedo sire tendo ka gisengeni list ni onge attention ok dhi bede hall kai ndi winjo wacho ni tumekaa hapa sasa inaenda tutapewa nini je but inano kasa moko gini ka humble moko dito nyaka watieki and they really like the information wangi na nigi like the information after the session they come to you wesa ni teacher yo kenyo umesema na nyaka mine go bilungwa maana ni teacher madam yo kenyo umesema nao ni kweli sikuwa najua ni hivyo unaona kido kakodo od ng'ato kethore to dhio winjo puonj moro kanyo wacho ni madam sikuwa najua nyumbangu inaharibika jo lakini asante sana nyaka chuo matiji gi cheki lakini chuo to koro since ni onge gima wanyalo miyo gi koro wadhi ga basis gi magiti kaka mag basis mag piki ginigi kanye mwadhi do koro we go to their spaces that they have already created because if we call them to our spaces they will want us to pay them and we have financial challenges. Yes, some is not being funded still. We are only funded by Kilidada to gi Meta Kenya to nen mana pesa activity koro ikawacho kama to mano in all activities mwatimo we do them out of the pocket we just sacrifice koro for us to have sessions we need to go to where they are mondo miki kwa bedi ki costs ntendo to bente to achero ne gimana part to gima pere give me your information. The information is key. Ato future plans to yesam chalonade maybe unyalo bedo gi plan mar reach out to nyiri not only in Kisumu, maybe nyaka parts moko mag Kenya kosi udwadwele Kisumu kende. No, not Kisumu kende nkech at the moment sani wase ya Rubumbe wakoro wacho nyaka sani sub county to gi Kisumu West to gi Muhoroni kodi ngaka kawase de Muhoroni Kisumu West to gi semi sub county we are also going outside because school programs mwatemo yudoka skunde contact wa mani Facebook samoro gin everywhere maybe Ugunja mata Nairobi but koro mano bedo ka challenge kids ka adhi kanyo endo you need to pay for my fare and something it magi mawatimo out of the heart lakini mondo mi wachop kuma intiere bende lwedo nyaka wilre though kwa the ground to jopunje nyaka gochi so we have future plans of going to other counties just to share this information with them and then kendo future plan mawan godo eneni wadwa mondo mi youth friendly center be established ma youth nyalo dhika kanyo endo to seek out information by themselves nikech yudo ka another challenge ma nyithindo gino wacho en ni yudo ka subtende ka gidhie to jorit ngima manie subtende gwego ok attitude gi ok beyo tingini nyathi matin ki osedhi kanyo samoro dwa kata mana penji ni oni oriwore gi wuoyi to winjo kaka kama ende timo duongne odwaro ng'ama ose trust lakini kodhi kanyo to widi kaka mama yani in mama to ichako jaja ni kakiteni secha kore urigi wuoyi kakiteni secha kote makama kara inyar ng'anene kara ine mi timo kama ingene nyithindo kodwa gino gidwaro jokma youth friendly youth friendly services youth friendly person offering youth friendly services those children watakuwa wanakuja koro kar mondo gidhi drugs and substance abuse gineno ka center moro moketnu apple table cha center moro moketnu ni puonjo cha wadhi uru kanyo every Saturday to ngene ka centers go onge they are going to spend their times on every other thing. Asa
in a beginner wewe na mimi ka nyathi mathini ubiro indi penji gimoro, give them the information. Nikech kwa miyo gi information give the yude simu to simu ka giduga information man simu gi yude information bagi practice nyaka information magi yude simu nyaka gitim practicals after that. Akawadika watieko maybe word of encouragement minyalo encourage go joma mine kata nyithindo manyiri. Joma mine tanyalo mana encourage ni gijiamini giwuok oko to they should always speak up. Nikech ka iwuoyo ekiyudo kony kik ithoa gi shida nino kende. Shida mineno ng'ama mama go through meno nitiere ng'ama mama moro be mapitia the same shida tibu konyuri na de shida nono ka biro kata shani ya in ng'ama dhako wadwa gima kama tima dwa tim nade ingeni ka biro tangisi kama tonye gimi wacho no indo ntiere usipna moro be ne time kama to natere kuma kama mondo timade mondo konye koro ng'ama mama kikilingi shida ni find out somebody to talk to that person. Nyithindo manyiri be adangiso gimana ni giritre somo ber. There are fruits of education. Tama mang'eny magidwa ni gidonje sanino endo, gidwa ni gidonje nindruok machon, gidwa ni gidonje terruok machon, gidwa ni gibed kaka joma ginene social media, mano mana social media live. In kaka nyathi manyako, your life is the one you are living. Kineno ka life ma parents ni uketi no ber, so matek mondo mi yud life maber mineni dwaro no endo. Lakini kasani gima ditimo madung'ini mana somo, concentrate to make your parents proud and yourself proud. Oko ka edigi mako kubeye sana kaka giparo no endo. Ero kamano. Ajanno Malolo TV mana kaka isewinjo kowuok mjero ni mojiwo nyithindo go eko manyiri mondo oher ngima magin godo kik gidonje timbe go eko manyalo ketho ngima gi mbele ka bende ojiwo jogo eko mamine ka achiel kod janyuol mamoko mondo mi otem oti matek mondo mi nyithindgi gigo eko magidwaro gino manyalo miyo nyithindgi pogore kod timbe go eko maganjao. Gikanyo mochopo godo e giko mar chenro mar duond mine ma bende ne waiko ni Lolwe TV otieno makawuono ibedo kod otieno maber oriti masani. Erokamano.